Okay. Koro saa ing'e ni dhi kodwa matek lakini adwa ni ing'i ineno kamera mantiere ka man mbele ni no. Adwa ni imiu jogi ujumbe achiel kachiel kichako gi Raila. Ang'o ma ding'is Raila Amolo Odinga kowinji kawuono? Kasto ang' imiya ujumbe mida miyo Ruto to gi Gachagua. Wachak ane gi Raila. Oh. Oh, kachako gi Raila Amolo Odinga. Oh. Wik mokalo nyocha wadhi e maandamano. E wik ne wadhi e maandamano didek. To kane wadhi e maandamano didek, maandamano mokwongo nobedo maber. Nobedo maber kabisa kabisa. Mar ariyo be nobedo maber. Koro mar adek ni ji nool te. Waol, polisi bende ool. Koro wadwa ni kapo ni baba pango maandamano to e wik kata ka wadhi e maandamano diriyo, obed wuok tich, wachak wadhi kata tich adek, wachak wadhi ngeso. Dwaro break mar odiochieng' Nikech achiel. nonyiswa ni odiochieng' achiel Nairobi wa lose 2 billion. Koro wik mokalo wacho ni 2 billion ndalo adek mano 6 billion mani wa lose. To seche mwa lose pesa, seche mwa lose 2 billion iwacho. To seche ma 2 billion gi oyudre to ok wachi. Seche molus to nyiswa ni kudhi e maandamano to pesa mulus ulus 2 billion. To chieng' ma ji ok odhi e maandamano to nyiswa ni kawuono to watiyo maber. Wanwang'o 2 billion, 2 billion. Wadwa go gi ma gi ma gi ma gi ma onge. Koro baba President Raila Amolo Odinga, baba pod ochung' kar tiende. To jomosathagre ne e luo ka e molo jaluo onge. Jomosanegi molo ng'ata ng'ata en jaluo. Wan kata 2032 Raila pod chung' president, pod wan e tok Raila Amolo Odinga. Okay. Mano ujumbe mar Raila. To Ruto. Yeah. O, Ruto, o, gima adwa kuong nyiso Ruto mokwongo, Kenya ka duong' moingo Ruto. Kenya duong' moinge. To ing'e ni Ruto tiyo gi sirikal mar Moi. Man kata ka ipidho gwen to dang'e ni in gi gwen adi e dalani. In gi dhok adi to dhiang' ka dhiang' idani chulo igolo ne osuru ne. Sani nonyisowa ni nowacho ni omiye kobedo president to miye ndalo 100. Koketo muma piny to gimoro amora dhi bedo piny. Mama mboga dhi we chiemo gi lwete, dhi chiemo gi kijiko. Ja pikipiki dhi winjo maber. Sani ja pikipiki omedne 30% e pikipiki. To then onyisowa ni koro odhi kelonwa pikipiki mar sitima, mar token. Ka sani kidhi dala, mi kiwuok dala ka e, kidhi dala, kitiyo gi fuel mathis en 2000. Koro ng'isa ni token. Pikipiki koro en mar token. Inya tiyo gi token mar pesa adi nyaka dala. Yani en obiro ga, bora ni obiro to otengo. Abiro timonu ma gi ma. Abiro timo. Ok notimo, abiro timo. En ng'ama obiro timo. Koro, wabe jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Ing'e ni seche moko inya wuondo ng'ato to chika chika ite. Okone, wuo kitieko to itimo nade? Idhi. Koro Kenya duong' moingo Ruto. Okay. Kenya duong' moinge kabisa kabisa. To maandamano to pod wabiro dhi. Okay. Baba kowacho ni wadhi maandamano, wan an ng'a watamre. To sawa. Kiny un gi mada mane e bunge la wananchi? Oh.